Nyakoronga jwang dakika na rio tok sangwen marokinyi machiegno kang mar ariyo pod adhi nyime koda puonj mano kotenre kod kaka onyalo bedo akicha ne midhiera hinya mago ula mabende osebedo ka kelo kethruok mag mwandu mathoth hinya mabende osebedo ka nego oganda. Iwacho ni higa ka higa masiche motenre kod oula ben ntiere kendo masiche ma kamagi neko Nyakoronga jwang kamano timore Elgeyo Marakwet ka senyruok mar lo nobedo ineno kanyo ka nyaka sani oganda 32 oselalo ngimagi kama moko bende pod itimo kata mana ifwero kuma ndachgi nitiere. Asemane moko kuom ote misebedo kioro. Elijah Marshall intero Yugis Nyangiela iwacho neno chenro kendo donjo ne yo makare puonj mabende somo koda welo mwantiere godo. Stephen Otieno iwacho ni Kenya Red Cross puoch gi pak kuom tich makare mutime gwenge mago mag West Kenya. George Benja wuod Kodongo iwacho ni oula sando ogandawa seche te to kata nyisgi ni gisong kuonde muting'ore gi malo to ok gidwa. Girito ywak ne sirikal saidia dheni miyogi mchele gi dis oganda. Chako chon ber. Mano paro mugol kanyo gi George Benja. Injinia Lazaro Kanyambok iwacho ni ikruok ne disasters en gima kik wene government kende. Iwacho ni gini dwaro inclusive approach nikech sirikal always drags its feet. Gino nego bedni action ichako kaw kod NGOs, local administrators to gi jolony kind oganda. Imedo ni jolony means joma are at least enlightened. Kikwarito oganda mondo tho. Wan thuro Homa Bay sama one dalili mar yamba nyakoi enam. To kila ng'ato kaw measures mar reso gik moko duto te moriwo nyaka jamni. Aya jakogelo no chigi wacho neno chenro kintiere kogelo papo riang twist. Aparo ni ote mabende jowa oro achaka nime na kodi Otiato. King'ero mna ote mabende oganda ora inya mar moving to the higher grounds no kaen wach kata mna wendo kuom it jopiny kaen higher grounds ne an aga ang'o misisi nyiso mna jopiny higher grounds ininge higher grounds no to mano lopo ng'ama nitie higher grounds. Yes, Sharon, kai challenge nitiere. Kechido okay, government bro nyiso gi kata bro kwage ni mondo gi move to the higher grounds. To the higher grounds gi wegi nitiere. Gi mantiere nyaka gi title deeds. Seche minyiso gi ni gi move ng'ama dhi miyo gi lobni kata ng'ama dhi miyo gi nafas ma gibed kanyo. Mane winjo kana wacho ni jogi kigolo gi to government onigo bed ni nyiso gi ni nitiere kama olosnegi kata oteng kando itimruok nade ikawo gi titero gi ni ka is a safer place. Koro magi gine measures ma pok watimore as a country pok wabedo godo. Ke agni nyisa na the higher ground lop nga. To kada poni government no setimo okay nitiere ga kaka kineno gwenge nitiere ga kuonde lope moko moket ga ni no man's land. No man's land gin kuonde ma community nyalo time projects magi. Iwinjo koponi projects ma komi kaka skunde hospitals angogi ni iyudo ga kan nitiere ga every community nitiere ga nyaka kama government oweyoga. Koro unless ni ginyiso ni magi kuonde magi gidwani watere ang'owa wanyis jogi ni dhiuru kama ubedi to mana koponi kanyo be nitiere thuolo ke samoro en kama oselos school. Iwinjo samoro idwa tergi school kanyo to nyithindo bedhi school endire school ere kaka gidwa riwore gi nyithi school ka school bedhi mbele kae. Koro apara ni gima government onigo beni okaw matek gilos kuonde ma higher grounds miwachoge gitengi makoponi gikete areas makoponi maging'e ni kato is prone to disaster makagi ni poko timore tikawo gi titimruok nade nyiso je ni waselosonu kama wadwa ni mondo dhi kanyo nyaka chieng' koth timre nade room and then gibedo provided gi maybe the necessities kaka chiemo health everything medicine and all that gibedo provided with. Ng'ato nyalo dhi tije ma pile kaka odhiega though kata koro things will move slow but at least ginyalo timore nade ngima nyalo dhi mbele. Kikwa warit nyaka